wuotho. Tiwacho kanyo ni nitiere chandruok ma wanyalo geng'o. Lastly, kik wiwa wil ni dhano nyalo tho kamoro amora. E ot, e ndara, e kitanda, e osuptal, e sel, e ndege, kata e kanisa. Wadhi uru mos. Wacho ni anto okasir nek mano Obila uloso kanyo to wang'e ayanga wang'e no Obila itimo ne ginondro to Obila kitimo ne ginondro wang'e nitiere duol mochung' ne timo ne Obila nondro duol mano no tijo Obila pacho kanya korom gajo wang'e na ipoa kor ka gibro bedo ka gichiwo nondro makamano en nondro mabendo bro bedo kwa lero ni wang'e no dochi makawuono ibro bedo ka itimo bero ne ringre mano mar Albert Ojwang mar mondo mi non ni tho mare nokel kodang'o kata kamano wang'e ni LSK duol mochung' ne okinde kanyakla kod jokedne ratich oganda to dwaro mar mondo mi nonro otim makare kotenre kod tho mano mar Albert Ojwang. Dibed nitiere achiel kuomu mantiere gi wach moro kapok wadhi mbele. Ma wach mar Albert Ojwang Obila shemo wacho. Yeah, you know, one gi Bill of Rights chapter 4. Everybody nigi right mar timo, right of worship, right of association, rights one gi Bill of Rights maber. But rights te and gi responsibility. Ni aratiro mari rumo kama mara chakre ni kaponi wacho ni in gi freedom of expression to kunyal tiyo kode marianya expression mari mu that aratiro mari rumo kama mara chakre awinjo wach mashem wacho no ni jok mayang nyaka be wasa ni seche motiyo kata gi social media bende watiyo gi social media responsibly Obila nyaka ni tiyo gi teko ma omigi gi sheria bende responsibly kata kaponi aparo ni kata gimotimre nyalo na bed nyaka bed ni kata mane sel ma nyathini nyoso eni nyalo bed tiyo Obila kata manyo mer something like that king kakuri timo investigation maber there could be the intention mar nego nyalo bed na onge but nikech ng'ato ntiere modonje tich en exhausted seche moko en depressed gi yore mamoko mago nyaka kongo to non ma ng'ama chando jatende wanegi anega nyalo bet ne individual decision ma police manyon tiere kanyo nyo make kende mabendo ko involve kata mana seche moko ng'ama orogi nikech anta paro ni kapon IG deputy IG ose report gini kanya thini wacho odhio make e police kucha gide bagi identify themselves nan sige and police and rapid and police awu kama to wan police mo wuok mawego kai gide mawego police station. I think up to those levels the legal is taking its course very well. But no keleka DCI in Nairobi. I think it can transfer no nyaloga bedo ni itimo ikeleka DCI in Nairobi kata ko gole kacha maybe OCS makacha or release mudotere transfer Nairobi investigation itemo Nairobi okeleka DCI everything just went well at the DCI office from DCI kochopo central ka sel achiel ni what happened looking at all those things no system ko nyalo bet ni kitimo investigation nyalo bet ni some rogue officer bende some rogue person muka individual ndalo moko nentiere king aparo ma England maninti ngama ne pinge kabisa pingo king ching moro ngama ne pingo king tande ni lungo ni Bosco was found dead to king openyo ngama nego Bosco to jarit king odo kono jatelo kingi ane manege tinege nano ngano nyocha chandi to ngano Bosco was a good man. King wacho kamano nen ng'ama ber kata kana se to nege to kunya nege some of the actions seche moko mikao Sharon iyudo ka seche moko jatelo yes frustrated njo moko tima chande but okoda nege to ndi overzealous police jok ma support fanatics mage mo mindo ka kana siasa ka jigo siasa fans mag jo siasa gore to jotelo